Machini nyakura mogi jwangu kinyi makawone chenro mar MBAKA OROMO wachako sani ayanga sa usekal dakika 20 koda uchiel tok sadek maru kinyi makawona dhi bedo kata e chenro ni nyinga Cleophas Oloch jakisimo kanyakwar mokiwa nyaka chisango watu akawarango chal mar wache weche magikruok ne yiero en ang'o marito duol manyien mano mara IEBC margi commissioners manyien kotelo ne yiero mar higa mar 2020 koda biriyo MBAKA morago kinyi makawuono e studio kae kod jolony kachiel koda kain jawinyo maroma wageno kachiel koda kajaneno maroma wageno kamora mora ma intiere no ote machuok indiko no SMS line no mena ria deka uchiel no kachiel koda mbui mar Facebook kama intiere live kachiel koda ka mbui mar YouTube bende yudo kacha gi nyimara Mogi TV Kenya mano e kama wuoe nyaka giko mar chenro to bedo biro nyaka jofwambo magwa ka in Siaya wabiro kacha wawinj pachi achiel kachiel Migori Homabay Kisumu Mombasa kachiel koda mago man Nairobi kachiel kokalo e live yote mago mag tudruok an ka koda welo madami thuolo mar mondo mi watwag godo kinyi makawuono kae gi moswa kato bange ngeno wadhi bedo kae gi twag kod gi achiel kachiel ka bange anga koni kasigana mango chako godo e chenro ni mara MBAKA OROMO antiere kae kod jalony e weche mag siasa an ka kod Oscar Omondi oyawre kinyi makawuono mose oganda oyawre nya Cleophas to oganda mabende ng'iyo e wang' jowi aya uduto kendo amor kod jo Kenya kod gik madhi mbele ka erokamano ahinya kendo machiegni ahinya e chenro kinyi makawuono kama chelo an ka kod Bon Makolwal ma en jata chenro ka Elgia ma bende wang'eno dhi kono ka achiel kachiel ni weche magiero gento gerange gi turbin mane okinyi makawuono machiegni oyawre ahinya kendo agoero kamano kuom chopo ka nyocha wan ka endi odhiambo manyoro e ratil to kendo wachako romo kaka wuono gokinyi wagone Nyasaye erokamano erokamano ahinya kwara moge jwang' chieng' tich abich duol mano mara matayo yiero pacho kae IEBC nobedo gi thuolo mano mara chamo muma mano commissioners mano yier kendo gin bende gi thuolo mara yiero e kingi kanyo jakom koro nitiere kod jalupne kod commissioners mamoko kod lemo mopogore magibedo kacha ka gitimo tijegi kachiel koda ka neno ni yiero chopo e makare mano yiero mar higa 2020 koda biriyo kata kamano gichako kae ka koro giwacho ni gidari e weche kod yore mopogore kaka oganda wuoyo kendo ne gigolo ote magi bang' winjo achiel kuom jotelo pacho kae ka loso ni kata odhi nade kuo mar kura pod en gimoro manyalore wawinya nesi kama losto kako lidi okeo kato bange wadhi nyime kotwak tunangojea tu debe iletwe hata kama hatutakuwa na votes tutamuibia hiyo si siri en wach manyo wachi gi women rep mawajia Fatuma Abdi ka wacho ne gibiro kwalo mbolo ne jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabiro wachno masani okelo ich kach ne josiasa makedo serikal tesre. Mimi kama wakili najua sheria iruhusu mtu kuhujumu matokeo ya uchaguzi. We want to tell wale ambao wanasema wataiba kura, William Ruto, Edwin Sifuna is not Raila Odinga. Eote margi IEBC ogolo duonde kokale andika kendo kwedo weche makamago kagiwacho ne gibiro tiyo tiji kaka winjore kendo josiasa owinjore othegre gi weche manyalo miyo jopiny wito geno kuom chenro mar yiero. Kata kamano, jatend migao mar thieth Eden Duale wacho ni IEBC biro tiyo tije yo makare ka oseo jogo makwedo duol no. And people are comparing IEBC not because they have a problem with IEBC, because they have a problem with the chairman. Jotelo mamoko mag Kenya Kwanza bende ochiwo pachgi e wikruok ne yiero no 2027. Wale walikuwa nominated waliaga dunia, hizo zote watafanya na najua kutakuwa na fairness. Erokamano ahinya masigamo loso kanyo kod Lydia Okeyo kae machako godo twak Bon Makolwal kuomi mano wach mawuok kuom jotelo moko bende koro oyudo liet kama gintiere karaka en ang'o marito duol ni modonjo karaka jotelo to sechako wacho kanyo weche mag kuo to chali gilose mane kuo mar ombulu mano mar jatend piny kende. Mokwongo nyaka wagone Nyasaye erokamano nimar koro sani koro wan gi duol matayo yiero Kenya ka osebedo gimoyuare kabisa nyaka ne watim yiero mokalo kane Delit Chebukati gini oweyo kaka ne koro time gino rumo kendo cherera gini minogoli ofisi yo ma jopiny nong'eyo kaka nogolgi omiyo nyaka wagone Nyasaye erokamano nimar osebedo ka en ywaruok kabisa nyaka koro sani to koro wan gi jotelo manyalo tanwa yiero especially kuonde ma by election onego bene timo machalo kaka
Kasipul Kabondo gini and kude mangeny ma there are over 20 electoral units monego beni yiero kuongi. To mara reo bende yiena kendo monagone do erokamano. Kane kes ni obiro bele do judges adeka, Honorable Chigiti, Honorable Abaruli gi Honorable Omwe, negi time yu moro mapiyo. Parane nane within 1 month negi se ngado wach mar IBC ni magi me ensure ni koro obedi office. Omenya kwagone do erokamano na dieri negi timo gino eyo makare kendo eyo masama dwaro negi consider ni en gimoro ma agent ma jo Kenya dwaro. Engeni sani kuro gimaber enene maduong ene kuro wan gi IBC ma wang'eyo ni electoral offenses nitiere gik ma jok ma koro jotelo wachogi gin gik moko manyalo koro bedo taken care of. But gima ng'eyo kendo ma bende nitiere ma ok nyal wil godo in the office of register political parties ng'en nitiere 2 electoral offenses ka nitiere electoral offenses code of conduct, nitiere political parties code of conduct. Mineno timore ni fall under the political parties code of conduct. Ma onego bedi ne kopone office of register ng'eni kuro onge. Office no nitiere bugo aneno ka gilando ni mondo kuro chak yiero ng'ato kargi. Ene monego bedi office ne monego bedi deal gi gimineno timore na. Nikech ng'eni IBC teko ne ginene nyalo mana chakore during election period ka gisegazet. But kaparoni inyaparoni nitiere case mane Sabina Chege. Case no nodhi nyaka Supreme Court. Mano ng'ado ni IBC koro nigi teko mar summon kendo prosecute jok ma violate electoral offenses. Man gadiri ni and just a matter of time they will put their legs down, and they put their legs down and they will have to deal with these electoral offenses matimore. Nikech nyaka to bedi tone down. Gimoro nyaka timre kokamano to temperatures ni malainya gimoro nyaka timre. Erokamano ahinya nikech sani kiwacho ni ero odhi bedo kanyo ka en thuolo moyawo ne oganda duto. Iwacho nitie kuonde nyaka sani maonge kata jotelo mapod manie apis. Moko nitie kata gwenge ma Kaluo. Jatend migawo mar weche mag teko pacho kata energy Opiyo Wandayi kama noweyo oginga osedonjo. Kinde medo mana rengo jochomo 2027 IBC nego rakre kod gigi duto yo machal nade sama gidonje apis sani kama gintiere. En ang'o marito gi ahinya Oscar? Gimarito IBC ahinya, number 1, ing'eni political pressure mosebedo go kata mag rowere matindo tindo chakre 24. Ng'eny rowere gi iwacho ni gin almost atamalo 70 Kenya ka. To nyinge gi bende onge list mar IBC chande. Koro number 1 IBC gimarito gima duong' ahinya en gi register ji karibu gigo kwano ni ji karibu almost million auchiel or 5.7 million magi expect mondo gi register kapok wadhi e yiero ma 2027. Number 2 to ng'en wach mar continuous registration mosebedo ga kitimo nyaka nene ka wachaka ka IBC chakre pok obedo kitimo for the last almost 3 years. Koro jok moko osebedo gi file maduong' sama commission ne onge chande magik moko nok timre. Koro continuous registration ne onge. Koro wan kod ji karibu million auchiel ma nigi kod kitambulisho to pok gibedo registered ka IBC. Koro nyaka gi register jogo. Number 2, nitie wach mar boundaries elimination. Boundaries monego bed ni constituency kaka ma ai iluongo na Lego Usonga monego bed ni pogogi, to nitie moko monego bed ni cease to become constituencies. Koro boundaries ni onego bed ni time bang' higa 10 from 10 to 12 years after promulgation mar the new constitution. To nonego bed ni time higa mar mokalo. Koro gino neno kalo nikech ne waonge kod commission mar IEBC in place at that particular time. Aparo ni mano to case moro nitie Supreme Court ma IEBC otere Supreme Court mondo wayud gimiluongo ni legal interpretation ni ka time osekalo magicha noko gino ne nikech IEBC commission ne onge. Watimo nang'o? Can we go ahead mondo koto yie mondo gitim boundaries elimination chande? Mano bende is a case. Ntiere gik miluongo ni problems mano betie sama ne watimo yiero mogik chande. Ing'e ni sheria mar IEBC kata sheria mar gik moko duto koro nego besa mwadhi yiero mwadhi mbele ni wan kod a new legal framework
gik moko ntiere manene regulations mag kaka wadwa wacho ka to regulations go nyaka kete katiba koro nyaka gi prepare nyaka bills nyaka articles madhi bunge mondo bunge okal gigo mondo kore ka ginyalo implement gigo gik moko mang'eny ma kaka koro gik miwacho ni ginene act mag election irregularities kaka gik makoro josiasa wacho gi gik moko mok ginyal timo kaka IEBC although case masabina chake mocho no dhi maber to pod ntiere mang'eny ma pod gidwaro mondo gitim. For example, declaration and gazetting of new polling stations kapon gidwaro ka giregister ji million auchiel gi gibod dwaro mondo legal framework margi or reflect gik matimre sani manyaka bede sheria mago nyaka gindik ka gisendiko to dhi tu attorney general ko kadhe then nitiere bunge then nitiere committee mar legal affairs committee iluongo ni JLAC ma bende pitisha gino koro JLAC makawo gicha to tere for first reading second reading mondo kore ko pitishwa kose pitishwa eka koro bedo no nyalo en framework manyalo tiyo mano tich mageno go mang'eny manyaka gino kich maduong' ahinya ma IEBC nigo gi dho kisungu iluongo ni credibility trust mano tich maduong' kabisa ma IEBC nigo wacho ni jopiny ose wito geno gi kuom IEBC moro kato bi odaja ni kose chak goe ni act mate dhi kwal idhi tigo e kwalo kura. Kisungu moro wacho kama e Cleophas ni ang'o makelo miluongo ni ethnic conflict lweny mar dhoudi gima kelo lweny mar dhoudi en gi kisungu fear of the future lived in the past luoro mar kiny nikech kaka nyoro nyochal koro ji luoro kiny ng'ato luoro kiny dhi chalo nade ka nyoro nyowadak kodi Cleophas to kindo nyochal kama ka waendelea dak kodi alwora ni kiny dhi chalo nade kinda kodi koro mane problem ma IEBC nigo nikech IEBC mar Chesoni mar okra mar Chesoni wach mar ng'anene iluongo ni Sakasan Kivuitu mokwongo nokodhi maber ahinya mari Sakasan nokodhi maber ahinya ne gibe noriembgi out of office noriembgi tich ng'en ko riemb ng'ato tich then Chebukati to in kod an wang'yo gik manotimre makala sama osetho to podo ka jo Kenya celebrate ni ng'ano otho nikech kind jopiny kod commission mar IEBC kaka nobedo koro mano miyo jopiny pod luor nto musone okodhi bet machal gi manyoro chande koro IEBC manyien nego bed the first one thing ochako on credibility mare tineno kata kineno ga mpira kapo ni mpira chake to frimbo gon koro mpira chakre to ini chako defend ing'en dhi bedo tich matek kabisa nikech onego bed no shambulia mondo kod kulo to kene ka IEBC nyodo jitich nyoro to press release magitimo mokwongo gi defend themselves ni gima women rep mama je wacho chande okene adieri tich bedo matek Cleophas kichako from defense but then okang makare mana gikawo mar golo statement gi moko koso ne giweya gi en okang makare to dong'endo ka koro chako okang mane ichako ka koro goodwill mar jopiny be onge kodi asach ichako gi defense okonego bede chako at defense onego bede chako kichako tich mambele to kinego chako kare yes donjo office to the first thing mikwongo timo indiko statement onego bed ki donjo office Cleophas ka wuono the first day tabiro musi ni Cleophas wuod Kisumu congratulations iru tijni congratulations onego bed congratulatory messages biro kada ki yedi president to presidents moko congratulate ni win election koro congratulate okonego bed chako wangisi ni in wadhi kwalo kora no kata ka in kanya ingene ichako on a very bad position mane kaka pare erokamana ya bon okang mana gikawo mokwongo kanikech ne wacho ni mana kaka Oscar bendo wacho kanyo e twak mare mokwongo en ni ibedo gi luoro kata kirango kinde mabiro ni chalo nade kalore kod ngima misedago jo IEBC odonjo ka gineno kid siasa mosebed kigoyo kod seyo mosebiu ne IEBC to gima igolo mokwongo en statement to kata wacho ni oyo wono chung motegno en okang machal nade kore ing'eyo ni gima ne otimore mokwongo nyaka ing'e ni jo Kenya osebedo ka gombo sana the commission magi are just ripple effects mag bedo ni commission osebedo ka miss to nitiere gimoro ma bende timore ni the commission bende gime nyaka chak tiji with your right foot forward iwacho gi kizungu kamano ni nyaka chak gi your best ma nyaka tim
ma ingeni gik makamaga koponi ogigolo statements te kaka their power and the authority the bedo piny. But IBC sani ingeni negibedo sworn in on, was it on Friday? Yes, Chieng' Tich Abich. Ingeni IBC ni tiere gi structures ge members kanyo. Nyaka gi form gimiluongo ni committees. By the time mane kata mana aye kanyo, no nego bini gibedo piny to giyiero the committees. There's a specific committee mochung' the enforcement of the electoral offenses. Nitiere committee mochung' ne gik mineno timore ka. To maga ng'ene gik makuro sani at this time kuro giseloso magi dhi bedo godo mondo gitim ni ginyalo kao action on jok machalo kamano. But an gima mora en ni ane, unlike Chebukati's term and Chebukati's team, Supreme Court sani osemiyogi power ni ginyalo prosecute kendo ginyalo summon politicians machalo kamacha. Nikech ing'eni ne gitimo gi Sabina Chege. Ing'eni the same statement women rep ma Wajia wacho ni. Almost dwa chalo gi mane Sabina Chege wacho. Mana moyo no bedo summon no wacho nikech no wacho mana wach on the election kaka rigging of the election Kenya paro. Story mano miyo bedo summon. To no dhi high court. Ma high court okone jo IBC ni uonge teko mar summoning kendo prosecuting jok matimo these electoral offenses. But the IBC no dhi nyaka Supreme Court. Masani nigi teko mar summon kendo ensure ne jok makamago bedo prosecuted. And I believe ni an nikech confidence ma wan go kuom jok mano yier sani under the chairmanship mar Etekon. And gadiri ni gibro deal with the jogi ma wabro bedo gi free and fair election kawadhi mbele. Ero kamano bon. Ntiere wach mar trust deficit. Correct. Mano mar geno kata yie ma jopiny oketo kuom duol ni. Yes. Kata ka gintiere jopiny ne gombo mondo migibedi. Yes. To ntie achiel kende ma geno ni dhi ka duono. Correct. Duol ni onego tim ang'o mondo mi orakre gi wach mar geno maduono? Mano penyo maber. Cleopas wasetimo as anationi LJ, Electoral Law and Governance Institute for Africa. Wasetimo gimiluongo ni public opinion survey. Magolo not even IBC kende, the electoral governing bodies motingo Office of Register Political Parties, IBC, Judiciary, Parliament, public opinion is very low. Now, the question mi penjo bene tango monego gitim. One, ingene yiero ng'at machung' e yiero madhi chung' ne yiero is part of the elections. Ma kopo ni neno kaka tungni gi ywaruok obede e yiero mar jogi, mano mi the kickback kendo mi the springboard kaka yiero nyalo dhi bedo. Ma kata mana kaka no yier gini the opinion ni neno ka gin kote mopuodhogi. Mangiso ni nitiere issue on the trust. Now, coming back to your question, ang'o monego jogi bende ni kuongo timo mondo win the public trust? One, ne nyaka gibed gi a clear strategy on how they will reach the stakeholders. Stakeholders gi dholuo cha iluongo ni mago jokanyo ma electoral community digi ng'eny ma a voter is a stakeholder. Political parties is a stakeholder. Kata mana Gen Zska are stakeholders. Asebedo ka aparo ni I'm looking forward to a situation where wabro neno the chair of the IBC ka en Wajia, en Wajir, en Mandera, en oromo gi wajiji kumika mondo opim negi kendo kato kaka gidwaro tayo yiero ni. Mar ariyo nyaka giket mainogi gi tekogi e gimiluongo ni electoral education. Mano mondo kel gi but jopiny mondo jopiny kikaw ni election en wach mar tho gi kuo. Mage gik ma bro ting'o malo gi kaka gidhi mbele gi trust. But gima ber ma bende ber ka wacho en ni hawi ber ni jogi gin gi around more than 20 electoral units ma gidhi time by election. And ma gidhi miyogi it's like a mini election. Ka jogi otimo by elections gi maber, ma jo Kenya oneno ni gitimo this by elections maber, dhi miyogi confidence, gidhi duogo confidence maka koro gidhi in 2027 to bro neno ni koro ginyalo. Kech gima chando gi en ni ere kaka ginyalo pimo ni ginyalo. Ang'o miya wacho mano? Enyaparo commissions mosekalo. Isaac Asane nyaparo ni emanotimo no the first. Was it who did the referendum? Referendum ne Chebukati, ne Kivuti. Kivuti emanotimo referendum.
bedo kaka Kivuti notimo referendum ni nomiyo jo Kenya confidence on Kivuti. Magima notimore kode ena ni yande ni election ma 2007 mano post election violence emano owito that confidence enano mano to koro mage gik manyaka wangi kendo gitim. Mar ariyo enene ingeni Cleopas from 2017 kane election owiti presidential election petition nowite court mawane wadoke yiero 2017 pok wabedo gi electoral reforms nyaka sani. Mano is almost 10 years. Inya paro ni in the last electoral cycle ma 2017 and 2022 nonego be ni wabedo kode tok ne wabedo kode mar ne notho gi BBI. All the electoral reforms proposals te no wait gi BBI. Koro 2017 and 2022 no kuma bedo gi electoral reforms. Sani endi wan before 2022 nyaka 2027 poko mose timore en mana mar naduko mano yiero godo this IEBC. So a period of 10 years ng'eny sana koponi pok otim gimiluongo ni comprehensive electoral reforms mineno Oscar wachoka to koponi gibedo piny magi prioritize gimaduong' en ni let the commissioners sit down, they develop a matrix of priority areas kaka ginyalo gik mage neno na kagitimo within a short time to nyalo konyogi to approach the 2027 general election. Pero kamana ine mano telo ne yiero kata mano mar referendum mbulu mar paro ni mar entiere Clegg Commission report mabende ne owacho ni yiero ECK mano Electoral Commission of Kenya kinde motelne kod Kivuti mondo mi obed disbanded kendo kanyo higa mar 2009 Isaka San koro kano kawo kom mano mar bedo jakom mano ma girita ne koro nen interim interim IEC mano higa mar 2009 ene motero nyaka Kenya e referendum no mano mar 2010 kato bange oduogo bedo jakom koro mano mar IEBC mano ma koro tayo IEBC yo ma odhi nyaka the first referendum mar 2010 kamano Isaka San ai manotimo kano inyalo paro ni kaka notimo this referendum in 2010 no miyo jo Kenya a lot of hope on him. Ni mar remember no win. Ka no win ma ene manot order tayo mano. No miyo jo Kenya hope kuome. Yes no win. Yes, Dong 2010 yes no win. Kwa neno ka no moro jo Kenya sana. Ni gini watimo mwayiro new constitution. Omiyo no miyo jo Kenya some hope on him. Yes. Makoro kata 2011 kocho bokoro koro nja IEBC neonge koko biro koro toki machelo koro kabiro karaka Oscar ngadana duogiri to kanga duogo iri nikech ada winjo paro ma wuok e county ma Homa Bay nitie weche mathoth ahinya ka kotenore kod electoral reforms lokruoge monego bed itimo e chenro gi mag yiero gimoro achiel mok dwaga mul miwacho ga ne ga auditing of the previous election kata timo nonro kirango ni yiero chato notim nadi gi IEBC gik minyakete lela jo siasa siluoge kache nadko ose wache points moko ka gimaga uchiel mag naduko nitie machielo mantiere ka points apar idhi rangi yo machal nadi kinde mabiro anga duoko kod mano paro mango chako kodi bongo sinjo paro ka wuoko mali abiche county ma Homa Bay okinyi ma kawuono ali abicho ya oreke no machiegni MBAKA OROMO okinyi ma kawuono imiwa ne chal mar wach ni to jo Homa Bay wache yo machal nade gin gi geno mane kuom IEBC manyien kata ango gini magidwa ni IEBC manyien mal commissioners manyien mose chamo moma orakre go mokwongo Ali Beach kinyalo mana winja sani inyalo mana kono wapach jodak e county mano ma Homa Bay gin gigeno mane kuom IEBC commissioners manyien mago modonjo e tich mochamo macheng tich abich kachiel kod gigo mag degier ni IEBC ni orakre godo mapiyo e kinde magintiere. Ikona kanyo ni abichero weche wa mag tudruok odhi mopogore ang'o manyi kendo ng'o duoko kode achiel kachiel mana penjo mapenji kacha Oscar sani weche mag lokruoge monego bed ni timo karaka auditing mano mar past election wach mar auditing mag past election kaka koro wadwa ni otemo explain kamora nitie confusion matin ni ne nitie referendum ariyo mano biro dan gi two commissions and chairman mag commissions ariyo but owacho maber ni sama ndimo referendum ka confidence ne ntiere in these two chairmen Kivuti kotimo referendum boyudo an answer ni jo chungwa owin bo chiwo duoko no nen duoko mayot kendo confidence no bedo restored on him
but confidence no dugo lal kaka no timo election mag 2007 Isaka San bende no suffer from the same thing niko timo referendum ma 2010 to yudo duoko ni yes then yudo confidence then confidence olal kure e yiero mar 2013 now king'iyo kaka gik moko timore iyudo ka ntiere pattern kaka gitimore kitimore sa ting'iyo ga kidwa wacho kaka kuru miluongo ni a good example what is climate and pattern mar weather mosetimre within 10 years koro king'iyo patterns kande tinyalo wacho ni gima kiny dhi timre chal kama luwore kod pattern chande koro ang'o jog lose confidence election mar jopiny to gi lose confidence a referendum the truth of the matter en ni referendum opogre stakes of gin high gima ji lare referendum en gima bende gima electoral commission biro timo obiro na confirm guma jopiny ose decide kucha koro en obiro mchal kagima olanda lakini ok notia ahinya adani make kanyo kendi kona kale ala beach oseduogo winya ne paro ni kato bange penjo chapoda duogo go iri mano mara audition chamono ma cha koda chel ka sani ala beach machegni mbaka oromo sani wawinji ka nyalo winjo achiel ka achiel miyo na paro mag jopiny to ginene yo machal nade geno mantiere IEBC manyien tich marito gi ka achiel koda gino madagien IEBC manyien ni otim maikore ne yiero mar 2027 machegni ali Cleophas Oluochero kamana nya winja chiel ka chiel kwa biro chuny boma ma Homa Bay kandi kendo wabago twak kod jopiny mondo winya ne pachgi kalo ko twak modhi go nyime Ramogi TV kinyi makawuono kwa ng'iyo ting ma duol mar IEBC nego motel ne yiero magana kod 27 ka chiel kod waseneno ka weche wuok moporo pora nyato kuwuok e kwet makwedo sirikal ka gisebu ka gigolo pachgi nyaka ne duol mar IEBC chuwe kendo commissioner sauchiel ka chiel kod jakomgi chamo muma mar koro chako ayanga tich kaka jogo kuma bro tayo yiero ma ibage piny Kenya ka ndi gana kod 27 ka bende wange nitiere e kuonde chungute buche mane nono ma bende IEBC bro bage yiero madundo ka poko bage yiero maduong' ibago jamar gana kod 27 ka ka ketho sa Cleophas Oluochero bo chao kod achiel kuom jopiny ka ndi bo chago nyigi ting'iswa ni kaka jadak ma Homa Bay ka ndi duol mar IEBC kendo koro gini office ne ikruok ne yiero 27 kaka piny bein kod yie gi duol mano chuogi mar IEBC mabro chune yiero to kaka japiny no ka ting mane maduong' magen go ene ni yiero magana kod 27 obedo makare monge kod ng'ur mora mora ma japiny nyalo yie godo. Erokamano Ali Abich, an gi nyinga iluonga ne Fred Odhiambo ajadak ma Homa Bay. Mokwongo wago erokamano ne president kuom ketonwa IEBC mondo tich ochakre. Wamor gi yiero mar IEBC gima rito gi sani ne nitiere kuonde manodong' kuonde od chung manodong' kaka machalo ma kuonde manoyiere ministers wakwayo gi ne mondo gi fast track gik moko e IEBC mondo koro tich ochakre. Nitie gik mang'eny marito gi but gin gi saa mang'eny gin gi thuolo moromo gi mondo giti. An akwayo jopiny no migi thuolo mi jakom manyien mar IEBC thuolo Erastus thuolo mondo ti maber ne jopiny. Warite kendo wamor gi yiero manotim mar IEBC. Fred wacho ni umor kaka no tim yiero ne to waneno ka chien ka endi ng'uro sebedo ka wuok kare kod yiero meta kod duol mar IEBC kaka japiny bende no ka duol masani no chuogi mar IEBC biro tayo yiero ma oyanga ma ng'ur mora mora ok nyal bede to gin ang'o gini mondo bende gikete maino margi maneno ni e kinde mitimo yiero manyien onge ng'ur mora mar wuok kuom jopiny kata kuom jotelo mopogore nikech waneno ka kata kweth makwedo sirikal osebedo ka golo ng'ur margi ni jogo eko mane oketie kata commissioners mag IEBC nitie kaka moko otudore kod joma nie sirikal gi sani bende no ka gin gi ting' mar tayo yiero makare ma onge ng'ur mora mora manyalo bede to higa mar 2027. Gin gi ting' mar tayo yiero maonge ng'ur. Ka gidonjo ofis ok wanyal go koko sani pok wang'eyo pok gitimono marach gin joma nyien madonjo ofis onge rach moseneno kuomgi. Gin gi thuolo mar loko IEBC mondo jopiny oyie gi duol mar IEBC. Ka gitiyo maber wan wa support gi kaka jopiny waonge kod gi wach balancing ber no yier maber wamor kaka jokenya. Erokamano ahinya Fred mano paro mar Fred biro chago nyingi ting'iswa kaka japiny ma Homa Bay kandi ineno ka ting mane kata tich mane maduol mar IEBC nego to bende kaka japiny ben kod yie ne duol mar ochuogi mar IEBC biro tayo yiero ma oyanga 2027. Erokamano an iluonga ni Otieno Logor an ajakedo ne ratiro mar oganda. Mokwongo adwago erokamano ne step mogo kuom keto IEBC in place nikech nitiere joma ratechgi ok giyudi nikech gionge jochung' mag gi e kuonde od bura chiegni 6 gi wards buora.
Koro wadwa ni jogi onego bed ni osechako kata tich. En mani luoro mara iyudo ni CEO mar IEBC currently en oganda achiel gi ng'ama nochako yiero oganda achiel. Ne onge balancing mar regional balancing kata kabila. Iyudo ka commissioner moyier manyien ka gi current CEO chiegni gi aye oganda achiel, mamano ne yiero no ok odhi maber ne aput manoketi mar loso gino mondo bed in place. Kaso nitiere tudruok mag wede. Iyudo ni chairman Erastus Etegon nigi tudruok gi chief of staff ma en governor ma Turkana machon. Koro mage nyalo influence nikech chief of staff ema riembo gik moko e State House, nyiso ni ka yiero biro chopo en gi thuolo mar influence ma nikech ma ng'ate manotiyo godo e county mare. Koro miyo kanyo ok otimre maber. An kaka awuok Suba, wan kaka jo Subanis wadwa county marwa ma kineno 2023 ne wadhi e nyim committee manolos gi Kalonzo Gere maniluongo ni NADCO, mwatero ywakwa ni wadwaro ni ochuognwa county. Gimomiyo adwaro county na pok osebedo maber nikech wan kaka Suba community wan jo matin. Omiyo an adwa ni kodonjo kama nyo wasechako loso petition mwadwa petition go IEBC mondo chak ng'iyo boundaries nikech chik owacho ni e kind higni 8 gi 12 onego bed ni boundaries bedo reviewed. Iyudo ka Tharaka Nithi en kamoro matin ma wan kaka oganda mar Suba waew gi population. In fact, in terms of population, Aba Suba gi number 22 among 47 tribes. Kidhi Lamu en kamoro matin man gi voter chiegni 80,000 kende. Tiyudo komigi. Omiyo wan bende wadwaro ni wayud marwa mondo wabed gi pok maber. Wan wasechako loso petition to yiero mana kaka awacho. Gik moko kosebedo ka dhi maber and ji kosebedo ko trust IEBC chakre ndalo Kivitu. Wache mani gik maricho pod dhi timore en mana ni we wamigi thuolo mondo wane kaka gidwa pango gik moko mondo ring maber. Sani joma tindo chiegni 5.7 million idwa no ka ombulu. Wadwa ne sirikal kata IEBC moket in place kik tugre kaka gihero timore oganda mar Luo koni. Iyudo ni mondo gikel kit pa polling station tinya kele mana kamoro achiel mondo gidigo jowa kasto iyudo ka line obed engage, ji ok bed registered malong'o. Wadwa ni sani oyawe matut kendo kele sub ginene polling station ka polling station nikech pesa nitie. IEBC osebedo ka onge higa 2 budget gi nitie magigoyo. Wan pesa nitie masani onego bed noseland kuonde chung maonge jochunge gi mondo gik moko dhi makare. Erokamano ahinya kuom paro makamano. Chaka nigi nyite ng'osiri paro mane ma en go kala ko twak modhi go nyime odiochieng' ma kawuono. IEBC sani kaka japiny ang'o ma onego bed ni giketo maino margi maneno yiero ma ibago higa manyien higa mar 2027 obedo makare piny Kenya. Erokamano. An nyinga iluongo Dominic Omondi, ajadak Homa Bay ka. Yiena wach pacha wacho niya, waserito IEBC gi kenda mondo yiere. Joka noseyier. Jo Kenya wego koko kuom ng'ama oseyier mapok neno tije nikech sani gimomiyo kamor gi wach IEBC, amor gi wach IEBC niya, nitiere kuonde od buche moko monego time yiero. Seche ma ionge jatendi ma jaod bura ting'eni kanyo wacho no fuyo. Koro akwayo mana ni giti gimi jood bura go kuonde monego yiere go mondo gimi gi jotendgi ma ng'ato nyalo dhi report ire kata kan gi sida moro kata mar basari kata mar kama nikech kuonde moko chung'. To an gadieri niya ne jogi gidhi tiyo maber. To jo Kenya omi jo IEBC thuolo mondo ti nikech gin joma koka noyier pok ing'e ni to ng'ane dhi chalo nade. Ok inyal seyo ng'ato kata ok inyal chako gone ng'ato koko tikia kit ng'ato. Erokamano. Cleophas kapok aduogo ire studio ya chaka achiel kaende chaka nigi nyite ng'osiri ang'o manyalo wacho kolo ko twak modhi go nyime kawuono e wach mar IEBC to duol mar IEBC motelo yiero ma ibago 2027. Gi nyinga iluonga ni Fredrick Odhiambo, ajadak ma Homa Bay ka. Gima wacho kuom IEBC moyier masani ni, gima wacho ni president wagoni erokamano kuom kelo IEBC nikech en gima ne warito ge kenda mondo mwane. To an gima ng'eyo kuom Erastus Etegon ni odhi tiyo maber kaluwore ni en ng'at maneno be mogo buk to ok dang'wa complain sani nikech pok waneno tije, to kwaseneno tije
koro kwabro wacho ni orach kata obeto sani to wawene thuolo mondo mi oti. Kwa moro ni kinyingi ngose ne paro mane ma ingo e twak modhigo nyimo kiny makawuono. Ginyinga iluonga ni Okel Eusebius mong'ere ka wuod Nyarongo. An kaka achiel kuom jotend jo youth warwako yiero mano timore mar IEBC kendo wakwayo jopiny mondo bed gi horuok mondo jogi oti e yorno makare nikech iyudo ka gik moko njo chung to sani ka koro seyier ni endi wan gadieri ni yiero dhi timore e yorno makare mabiro kendo kuonde manyicha nitie fuok kata jod bura manotho kata kuonde mane winjo bed time yiero koro sani ginyalo timore ayanga nikech koro ofis nitiere kik wabed gi to gi ng'ama koko yier mapok otiyo nikech kamoro amora to nitiere kier to kierno be ok goruok piny koro wakwayo jopiny mondo waweya kaka wajo youth to wati matek kendo wakaw mbulu mondo ka yiero biro kata kitimo yiero to mondo wago mbulu kuma owinjore. Erokamano. Cleophas Oluoch mano paro ma jopiny e kaunti ma Homa Bay kane godo e twak modhigo nyime ka winjo ka thoth jogi kuma losogo kwayo jopiny mondo mi gichiw thuolo makare ne duol kata duol neno matayo yiero IEBC mondo mi gita tijigi mowinjore ka giwacho ni gin gi geno ni duol mar IEBC nyalo biro tayo yiero makare kochopo yiero magana 27 kaachiel yiero maduong' ma bende ibiro time kuonde chung ute buche mopogore kaachiel kod wards ma bende odong' thuolo kaluwore kod chenro mopogore opogore mano otimore ute buche go kendo ka giwacho ni gima koro onego bed ni timo en ni jokenya oore kendo mi IEBC thuolo mar tayo tijegi momiye kod katiba ma pacho kaendi moko donjruok kod tijegi kaka gisebedo ka gidhigo nyime. Ka ok kamano Cleophas abiro duogo achiel kachiel e studio mondo idhi nyime kod twak ka wato wang'iyo ni tang'o ma nitiere Homa Bay kaendi mwaluwo e weche manyien mwabiro chiwo e Ramogi TV thuolo mabiro mbele kanyo ende Cleophas. Agoniro kama na inyali abich ibago to kankare kod jopiny kendo winjo pachki kendo paro magintiere godo kanyo ketgi mago bende ma ntiere studio kata kae mwamedo kolo kod jolony manie studio. Agoniro kama na inyaba thuolo mondo midhi manyo weche manyien moko odiochieng' ma kawuono sa sakalo dakika 2 tok sang'wen mar okinyi ma kawuono wakaw yo masani kae to bang'e aduogo kae kod welo ma pod amedo twak godo achiel kachiel tasingo ni kana duogo kod pak jo Siaya County kae mantiere kod kar chung' bura moro manyaka sani onge kod jaod bura mano ma Ugunja. Homa Bay wasewinjo ni mar kanyo onge mano mar Kasipul mano bang' tho mano mar Sir Charles Ong'ondo Were mathoth pontie kanya kura mag jwang' wakaw yo masana duogo kodgi kikidhi mabora. Guess what? Citizen Duca now delivers. Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kupata wimbo huu bonyeza *860 *419#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Macheni nyakora Ramogi jwang' chenro mar MBAKA OROMO oseduogo kae wantiere tielo mar ariyo ka wadhi nyime kod twak kae wawinjo kanyo paro mawuok kuom jodak e kaunti ma Homa Bay.
gichala gi kanyo bende gin mari gilose ma wabene watu wake kachiel Oscar na penyo moro kanyo kane poka dhie kaunti ma Homa Bay to kanyo bende nyalo medo paro mantiere winjo kanyo kawuok kanye kaunti ma Homa Bay. Okay. Ineno kaka jopiny wuoyo gitem nitie joma wacho man kod confidence koro opinion makanyo ka collect opinion very fast opinion and divided nitie ng'ama wacho relationship mar chairman the sitting president and mano opinion mopogore to joma bende wacho ni jogo oseyiergi mondo migi chance mondo giti ok wanyal cheko ng'ama pok otiyo koro opinion is 50-50 e gik ma joko Homa Bay otherwise ipenja wach mar audit auditing of the electoral process nitie gimiluongo ni auditing of the electoral process kaka notimre onego bed ni cheko nang'o manotimre ing'e maber ni seche ma ji ne dhi e street seche mane ji ng'anyo mokwongo e higa ma okalo chande kawa election ma tontuno orumo nochopo kama koro ji nokwayo ni mondo oyaw sava ang'o mone yawo sava nikech according to sheria ma Kenya elections onego bed free fair accountable and verifiable en onego bed ni kata kisegocho to wang'eyo ni Cleophas Omondi neno gocho nade tok yiero although in secret ballot but verifying ni ji adima no gocho to ne gigocho sadi to ne gigocho nade koro nego bed mano can be verified by any systems monego bed kata ka court Supreme Court or declare ni manyaka yaw sava no mondo ji verify it can be done ting'ene wakwamo kacha to wach mar sava ni kata mana case mar Isaka San kata case mar Chebukati institution mar IEBC ni wach mar sava ni osibedo ka chando gi ahinya mar Isaka San neno wach ni ang'o matimre sava chan nikech nochopo kama koro gicho chopo 50 to kokadh koro kosuru koro gicho chunga to ko chunga to ji wuora ang'o matimre kacha to kapo ni okel gini e court to ng'ato lawyer mar jo IEBC odugo wacho ni kama sava chan tire joka pod nindo nika nyaka warit no gichiew mondo ka gichiew kore ka wabonge na ng'ama kara timre system no then wach mar Chebukati to sava no tamata mayaw to kata kano yawe no koyawe e logs ma ji ne dwaro mondo ne system no maber ahinya koro wach mar verification no has been a problem en wach mos onego bedo edited koro en kama ne wakwame sava chande makata Martha Karua Gaela gidunge gidi ka chwanyre en nang'o ni Raila Odinga felt ni gigo se kadho koro baby wa move wadhi handshake and wa move Martha to insist na pana joka nyaka yaw sava chato jo piny moko ben ne dhi street nikech mano koro mano e verification mano nego be submit mo audit thing yoni is the system verifiable mano ka part mano sibedo lost the other question mar audit ni ntie audit mar for example the electoral register ingeni kawan kod system maber Cleophas to ng'ato wabedo kod system achiel makapo ni ichiwo death certificate ni ng'amotho onego bed ni system ng'eyo kata wach ken e-citizen no chiwo death certificate to certificate yande golo ng'acha e insurance ma ntiere go system cha golo ng'acha e KRA kama ntiere system cha automatically golo ng'acha e voter register kama ntiere system cha golo ng'acha kamora mora mondo jo mosetho we bet ni podi ngima e system because we have live people in the system to physically jogo setho koro electoral register be pokwa audit for a long time to nan kech kaka systems mo waketo in place mondo bed ni inyalo gicha golo ng'acha automatically nikech IEBC onge capacity mar dhi e gwenge ka penjo ni ng'ano manotho and like I lost my dad in 2019 to come sure kan sure no se gole register apart for den voter koro ng'en mano kelo shida bende number 3 ntenga manyalo bet nogo kura to koro komoro gik moko madhi mbele koro wacho nan wang'ni koro kendo kago kura to kapo no kigo kura wang'ni mbese the sky the Cleophas or makolwal but said an wang'ni kago kura then automatically konego bed ni ne register gik moko belago nego bed ni loso a system mamago moko kuom gigi ma IEBC manyien onego bed ni rakorego to IEBC manyien ni bende aparo ni one of the things monego bed ni IEBC timo IEBC oyie mondo ji ogoch digitally kanyalo go kura voting okata kwano voting ni kamibetie ni inyalo donje system tigo kura kacha titika it is very possible nikech chani gik moko mang'eny wasechope digital system gik moko mang'eny timre online koro wanyalo bedo ka wan kod shida katika gimoro kama tin kapo ni watimo research to wang'iyo ni shida chande chakrega kanye aparo ni election mar 290 MPs
to percentage madhi marach and only 5% madhi by election mabende bedo one jok migolo by election Kenya ka out of 290 iyudo ka ji ariyo kende mastemo ko gol 290 senators onge senator mose lose position nikech by election loko dhi marach Kenya ka governors to wasebedo gi governor kaka governor Rasanga first no lose election mare ginene by election to ko timre maber ok en gima common MCS bende koro problem mara IBC ni kanye kaka jo Kenya ka wang'iyo problem ni kanye ne election mag jo mag kombe abich ka obed governor women rep senator MP GMC MCA gigi okricha ahinya problem bet election adi achiel kende out of the 6 ballots moko beyo koro ka pono wang'iyo kaka wa analyze wadwa correct IBC to wang'en ballot achiel chande kate mashida ntiere koro wadili gi shida cha kama entiere to mondo wadili gi shida no the new IBC nyaka stick to what we call Maina Kiae versus IBC and the Supreme Court judgment mano wacho ni result muwuok a constituency ma RO announce oken gimiluongo ni provisional and final nikech ng'at chande lando yiero kacha to chiwo nyaka certificate ni ng'ane mo win governor ng'ane mo win senator ng'ane mo win ochiwo certificate that means ni election no osegoye obedo verified obedo accounted bo chiwo nyaka certificate election oserumo election mabiro timore Bomas kae mane election mosebedo ka miyo Kenya shida koro okonego bedni waketho yiero mar jomodong ka nikech yiero mar ng'ata achiel mamalo ka jomoko bo suggest last time no nego watim bilongo ni wastaga election gi kisungu ne election mag moko ka ballot auchiel kande ogo kaka koro 6 months bang ducha auchiel to go ma president chande ka kitime pinje moko ne mago bo sebedo suggestion moko mosebedi but anyisi ni shida mar IBC confidence mabedo ro restore okene ballot abich gin ballot adi achiel mar presidential erokamano nya bon ndigi mathoth mantiere karaka ka warango mokwongo ng'imi aparo kotene kod gima jo mabiyo wach nikech mani gima nolose ka kotene kod trust osiepe kind jakom mar IBC kod jatend piny Kenya kod jogo mantiere e apis mare diponi magi gik moko madhi bedo kaya ka oganda moko dhi bedo ka wacho ni ero ka diponi gino timore yo machal nade nikech kata kweth magedo sirkal tesre kotene kod Rigathi Gachagua magi gik moko magisebedo ka giwacho ni ero ngani no sibja tan piny osiep kod tich gima timore Cleopas ka winjo kaka jo mabe wuoyo mago jodalawa mamoko jok ma kuom jok ma wuok kanyo mokang'eyo gima timore en ne nitiere the fundamental issue in election miluongo ni independence. IBC and these commissioners nyaka demonstrate ne Kenyans ni they are independent. Ineno ka ng'ama wuoyo on ethicon the chair of the ethicon ne otudore gi State House cha gima chande en ni bendo nyalo bedo independent bo nyalo make a decision ma okotendore komoro and mane gima nyalo kwayo the commissioners ni gitem gi demonstrate ne jo Kenyans asani nyaka 2027 ni they are independent mok ne gi depend on State House kata kamoro ka gi make their decision but kadhi mbele kendo ka adok ne bende IBC matin Cleopas na wacho ni from 2017 pokwa bedo gi electoral reforms Supreme Court to 2017 no golo recommendations moko kaka ne gidwaro mondo yiero wa oloki mano nokotimore in 2022 Supreme Court kendo no golo ge recommendations ge mago pokotimore ineno kidhi parliament kacha IBC oseketo massive of recommendations on electoral reforms are still stagnating through legislation process. Akwayo ni mondo jobunge, Senate and the National Assembly omi thuolo this commissioner sani koro gini office mondo recommendations magichiwo kaka gidwani mondo mbulu gita mbulu regulations miwacho ka and both Elections Act, IBC Act and any other legislation machalo kaka Political Parties Act gikal mondo wang'ne jio to gikal gi on time. Ineno Kregla no wacho ni ande ni kikwabed kata mana gi IBC 2 years to election but all legal reforms onego beni timore 2 years before general election but in anyone in this our electoral cycle one very late Maakwayo ni all the agencies, all stakeholders masani dwarore e wach yiero ni giket wigi together be it judiciary,
be it legislation through Parliament, National Assembly and the Senate, be it the people, the political parties themselves, through the political parties liaison committee. Giket wigi mondo give these commissioners new electoral framework. Maginyalo conduct election ma 2027. Okwanya conduct election ma 2027 based on law manolosi in 2016. Kech mane chieng mano wabedo gi elections law manyien. Anaparo ni kotim mano to wadhi konyore. But most importantly, there is already gima giluongo ni election operation plan for 2027. Nitiere ma secretariat oseloso. Awinjo ka wawacho ni nitiere Supreme Court, bende nitiere advisory opinion ma IEBC before this commissioners no the obiro. Not before the Supreme Court. Mondo gikwa the Supreme Court advisory opinion. Kaka ginyalo move with the delimitation of boundaries. Akwayo the Supreme Court. Gimomiyo, for example, pod gibedo advisory opinion manoket in April nyaka sani enango. Engeni mane momiyo we have to be very careful and very fair for the electoral governing body. Koponi other stakeholders mabene nege critical role etich magetimo ok tim karge. To bon kanya kama ne chako kanyo kigone gero kamano. Yes. Korkado tich magetimo mangiso ni e do kanyo pod ntiere jok moko ma pono nyalo bedo kata gi buche moko manya bedo ni pod mako mar mondo gini kik so. Nikech ineno kadieri do to timo maber nikech adieri wawacho adieri golo duoko mar case within 1 month ok en gima yot. Mano ne gitimo maber. But advisory opinion manoter before the Supreme Court in April nyaka in fact janoter last year. It was last year. Ma April emane gibedo gi mention gicha gibedo gi the hearing. In fact they made their hearing I think in June. Anga mono gi golo advisory mono gi advice IEBC kaka ginyalo move forward on boundary delimitation. It's a fundamental question. Nyane clappers gima pod nitiere on the ground enia. Bende wanyalo timo election ma 2027 kokwa timo boundary delimitation. That is a very serious legal question. Ma Supreme Court onego beni konowa. Is it mandatory? Kisomo Article 88 gi Article 89. It is mandatory ni nyaka ne watim mondo wabed gi election ma 2027 nyaka watim boundary delimitation. To IEBC no penjo the Supreme Court. Be wanyalo timo election ne. The question is, will it be legitimate for us to have an election in 2027? Kokwatimo a fundamental and a must-doing exercise as boundary delimitation. Mano penyo mone go gedwok. All these stakeholders, get them mondo koro wan gi IEBC's commissioner office. Gi support gi mondo jo Kenya catch confidence di bende gidwaro mana ni mondo okony gi other stakeholders. Mondo wa move together as a country, wa be peaceful, wa the election ma peaceful, ni marwan gwa diri ni the men and women mo year anniversary towers kawuono. They are tested, they can do it, and I believe they can give us a good election moving forward. Clifford, two things, right? Yes. Watch more stakeholders. Ka ibet referee mar yiero e Kenya ka setemo chiembro na RO kamoro. Shida mantiere ni jok machungi ema ok dwar free and fair process. Kata opposition no ginyalo bedo ni gigore mna ga IEBC, but goodwill ma political goodwill ok gidwar jite dwaro ni mondo odonj gi gini e yo ma ok ber ahinya. Momento ka ngato wacho ni kata ko waonge kura to wadhi kwalo. Ngacha is a bit right. King'iyo patas mangi chande. Mama mewinjo ni mawajani. Eno wacho kaman kecho feel ni the last 4-5 elections bende gisebedo free and fair. Osebedo labda kikwalo gi kakra kina nok gin free and fair. Koro kama ka osebedo kikwalo. Sembuse manek mochon to koro mawang nini. Donc bawade timanda ka osebedo kaketime. Ema ngisi njuluro ngo osebedo katimbre nyoro timbre mbele. Number that is stakeholders. The problem is stakeholders go maonge kod interest. So interest no work milungo ni political goodwill. Ni jiyo yena se tiyo maber kaka incumbent to bende ngama dwa donjo bendo yen ngani kama to fair process emadon ko lawyer to yen no lawyer kaponia locho to me abed announce the winner. Problem is stakeholders go. To problem is stakeholders ko se bendo ko dwar free and fair. Katiket na IEBC apar maonge ngama very independent. Talk dikelo duoko maber. Number 2, issue mar independent person. Independent to take. Kakoro mmoja wa mabeja wacho ni
nikech chairman nenotio gi nanok chief of staff. Angwa keto independence bedo matek. King'iye kamano, Cleophas ino kichako go teach, for example, Ramogi. From kapok ni wuok Ramogi, ni miyo gi CV mari, be proof kuonde mane setie before. Somebody must have been somewhere. An kaka Oscar Kemia chairman mara IEBC. An be an kod kama nyocha antiere. Kapo ndwa mention gigo te mondo wache koro aonge ng'ato ilano to koro onge ng'ama white ng'ama rachar kapamba. To semoko bende kawang'e to wang'e nyaka nyoro. Nikech kawa analyze this institution yesterday. Makolwal ing'e maber ni ng'ama neno temo iwacho ni onego bed ni chairman dhi kata kuonde moko to bet kod kweth mopogore opogore mondo wa restore confidence mar this organization. There was an election manager man ni chieng' moro achiel gokinyi owuok bodhi stations adek ko explain kaka gini en tamper proof ni okinyal kwalo ombulu ni. To wacho no gicha kaso kigo kura kacha kidonjo bigo kura bidhi bikelo lwete kimskit bitimo kama bitieko makore ywe lwete kiwuok chande already system mane no manage oseyudo kaka igochono koro okinyal kwalo ombulu gi piny kucha. Mano ni ng'ama iluongo ni the late Chris Musando would ginene would Kenya to no kotieko 24 hours wato gigo. He didn't leave for 24 hours. Nikech no temo wacho as an independent electoral manager. Gimwade timo chal kama. But the political class, I'm not saying I don't know nigger whatever happened, but he didn't leave. Koro independent ni seche moko bende ng'eyo kama tiyeni. Nadwa tiyo to ngimana bende is at stake. Koro luoro bila no nyalo miyo ng'ato ok practice independence midwaro chande. Nkech gik mosetimre nyoro. The most of them practice independence institutions poko kony kod the system mawan go Kenya ka e. Koro system mawan go Kenya ka e ni kata koro electoral commission commissions mantiere ka e. Probably nego bed ni migi security mas serious. Nkech system moko ra simbe migoyo jo miwuoyo go office maintiere en kama difficult. And I'm telling you, ninte jo menyalo bedo qualified maber kata mdo apply for jobs. But nkech na gengi yonyengi gitu chande ji mang'any no shy away from applying those jobs. Nikech kacha pressure ntiere mang'any manyalo wuok kanyo to ketho mana nyingi seche moko. To pressure mar jok systems kaka dwaro jogre ne ywa kama jogre ne ywa kama jogre ne ywa kama keti in a very awkward situation. To kok inya be situation makaka joko dwaro tinyalo end up as another Chris Musando. Mamagu is token kata Chris Musando kende. We've lost even ROs. Ido ka system moko RO olala onge simu then you de karase moko to kamoro koro king'iyo incidents go mawatimo audit mangito tim chande a question manyalo bed na penjo system how many electoral officials have lost their lives in the line of duty. Manaka system moko na kitimo issue mar police reforms benyalo penjiri ni ji adi wan code record ni police adi mo se lose their lives in line of duty koro se mitimo police reforms titimo king'iyo gigo bende koro onego bed ni wang'eyo ni okata Chris kende other officials obed mana presiding officer obed mana harassment mose wuok kuom jok ma tiyo how many have been injured mose hinyre to ji adi mose tho nikech mana NRO ji adi mose timo mangi also lose ngimagi koro ka wang'iyo ni gini en tich machal nade to be can we get results mawadwaro kalore kod pressure mantiere. Oscar bende ni gimoro manyalore mondo mi jo siasa kata political class kik donjre kod weche mag IEBC mokwongo interference mono mar executive kod jo siasa e chenro gi mondo mi gi maintain independence magi kata kupogore kod gino kata jogo mane gitiyo godo e kinde mokalo ka pok gidonjo IEBC. Ntiere kapo ni waketo elections okobed life and death. To emomiyo nowacho ni okonego bed ni the winner takes it all. In pari ni itiyo kaka koro sani mondo ichung president Kenya ka wachre nego bed at least in code 20-30 billion. Itiyo gi pesa note igo kwano timo gik mitimo idhi round bla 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 to ki lose ngeni lose the odi gino rumu kore mo me wacho no kata mna question ma the winner takes it all chando konego bed betie iyudo kaka kweth moko kaka America kucha iyudo kaka ngama bet number 2 en opposition leader en go fees en ngama chini na president nikech nene otimango nikech nene campaign bo bet number 2 oido 5 million vote but Kenya capod systems mantir mondo wa loss gini onego bet kata ngama chung kata mana second or third they still have a position at stake. Erokamano
Bon. Yes. Mana penyo maket kod mano. Ere kaka inyalo ket IBC mondo wach no chung kar kende ma executive kata telo mano mar ten pinyo pacho ka ok donjre kod tije mang'ato nyalo wacho ni ero donjre kod tijwa ka samoro ng'ane odhi limo ng'ane ka gima giwacho wakiara en mago gik mabiro ga mana tok yiero. Mokwongo gima kelo this issue of independence. In fact wach independence ok en kata mana IBC kende. Kisomo chapter 15 of our constitution on the independent commissions. En gima chando almost all these commissions. But the central thing again and funding, financial monotony, autonomy moro nikech kisomo the IBC Act for example, gin gi fund gima margi. Moko ni gobene gi depend on treasury koka gi team the operations. For example, sani endi IBC ka gidonjo fiskacha. Jogi nyaka gidhi ng'iyo ni to pesa di momiwa maro watim go 1, 2, 3, 4. Mano is achiel kuom gik ma kawadwaro jo Kenya en ni financial autonomy mag these institutions nyaka ng'i. Tingeni wach independent ni endi Cleopas and two fronts. Nitiere individual independence gi institutional independence. Onego beni wang'iyo ni to which comes first? Institutional independence koso individual independence. Nitiere decisions moko mi make as a person. Me kuni automato ma to I'll make it regardless of how the institution thinks of it. Then there is also the institutional independence mang'iyo kaka koro the entire commission. Gima duong kaendi matimore en ni ande ere kaka IBC as the commission nyalo loko gini upside down. Kech gima duong matimore en ni you believe and Kenyans will believe sani ni gin gisebedo ka gigore konchia. But pargimana ko nini ande the process of selection of the commissioners is as good as election. Giseneno kaka gini endi yuarok ni nitiere yiero margi. It's upon them ni mondo ge look into best practices machalo the induction mage the team ma gidhi luongo other institutions ma wuok oko machalo kaka the electoral body ma South Africa, electoral body ma Ghana. How do these people do it? Mabe nikoro confidence and independence nitiere. Ingeni Ghana for example, election yiero kendo peace inena kabedo kende. Where do they get it right? Inanomago. They must do comparative analysis and comparative study on jogi. Makata ko poni giluongo jogi to give through interaction. Getem mondo getem nade eka ginyadhi mbele. Nimar the issue of independent to nyaka be demonstrated. Okay na ena gimoro ma is black and white in our papers to the kamano. Yes. Kamano nyokoro mo jwang weche githosa nyamantire karakato wacho ni kine ma wamedo tu aka achiel kachiel jopiny nigi paro kachiel kod kamago bende ma gimedo oro kar kae ng'ini akale moko kuom gi kapok aka oyweyo sani mondo mi ang' wayud thuolo mar duogo irgi ka watwak kachiel kod aka welo mano kod e studio kinyini ma kawuono kae ka warango gi kadunze tiyo chieng' wacho niya IBC moyier nigi ting' mapek kaluwore ni nitiere many pending by elections mowinjo gi shughulikia. Ting' machielo maduong' en gero trust ma oselal kuom oganda. To mano ginyalo timo mana ka gitimo free, fair and credible elections and especially yiero ma 2027 odhi nyime kanyo kowacho nade oganda obed mos omi apisas go thuolo mano mar tiyo giwek seyo gi sani to statement bina mane mheshimiwa ma Wajir nogolo cha rach nikech kata koro Ruto yombe yiero maduong' to ji biro keto kiawa kura to wang'eyo ni ikwalo kaluwore gi kit evidence mose ter gi lori edo lakini okowinjo jatelo Thian Bilano wacho ni aluwo tu akanu moja inako weche mathoth anyama mwacho kar kanyo mang'ini ang' oduogo ka mondo mi warangi achiel kachielo wacho ni evidence iteroga penjo ma oduogo kar kani ikwale ga yiero inyalo kwal iwacho ni yiero kachakre gi yiero commissioners obiro ga yo machalade ma koro jopiny wacho ni yiero gini koro kwal mane kama duogo ka en saa 4:30 wakawiyo masani kikidhi mabor. We know times are tough.
tough. So save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Adwa wacho ni gimoro malong'o kae. Engimani in kik ibed gi yie kuom ng'ato. Kata ka bed ni en jaodi, kata mana watni moro. Jogo ma in ga gi yie mang'eny ahinya kuomgi, chieng' moro jogo nyalo ketho yie ma in go. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Machini kene nyakoro mogi jwangen moro mara ne podi kete karaka chenro en mara mbaka oromo. Tuwacho ni chenro ni karo yutulo mar twak kendo mag winjo. Paro mopogore opogore nitie ote manasa somo motielo mokwongo. Nitie ote mara Abuya Ngode. Wacho ni Abuya kawuok Njiru. An gima ng'eyo en ni automatically Ruto nyaka nuo tano. Nikech jogi already okoni gitemo lando mekgi to ema shurto kier. Aya. Koro chalre na wuora. Iro kamano kuom pachi mano pache. Mabino chwalo kachiel. Inyalo dharo Kanyambo wacho kama. Mosna Boni. Wacho ni Mosna Okil Boni. Baba gi Odoyo. Wacho ni baba gi Odoyo Lwal. Kodoyo Omo. Koduo. Ma baba gi Senator Beatrice. Gin senior education officers diere mane wasomo. Ma engineer Lazaro Kanyambok. Owacho kani kaduoge twak voter register ber ka bedo scrutinized. Owacho ni ne asewuotho mlima ka mathoth e yor tich. Miere ne ongelore. Ongelore kendo populations gine piny. Lakini sa result mano mar presidential tallying to numbers mag voters exceed gima nitiere ground. Mae kama osebedo kae ka inyo Kenya kod dino ne jotelo magi yiero IEBC onego chak luorore kagi kao public opinion. Voter register ma Kiambu, Murang'a, Meru kod Nyeri obedo infiltrated kod dead voters. Mano wach mantiere karakanya wach ne engineer Lazaro Kanyambok Makario Bangi jamaguje Kanyada East ero kamane nyako mote mari bende akuku otieno mar temlicho hinga Migori County Oluoch. Anto aneno ni IEBC ok nyal bedo independent nikech president pod nigi tich mano mar keto lwete e ng'at moyier. Ere kaka komiti dwa bedo independent to pod gichalo tool mar ng'ato. Gigi duto kama gintiere karaka bon makulola chako dikatu bang' abiri Oscar chiel penyo mabende adameno karaka ni kwel mar ombulu miwacho en gima timore ga koso en paro mar dhano tiwacho ni ka yiero chakore gi yiero mar commissioners ka bende makuo chakre kadipono chako. Election malpractices iluongo kamano en gima nitiere. Me iluongo gi dholuo ni kwalo ombulu en gima nitiere. Ting'e ni election is a process. En gima chakore gi mabor ang'isi ni ochakore almost gi kata mana kaka yiero commissioners ma dichung' e yiero ne. Mano en gima duong' kabisa kendo en gima ng'iyo kanyo. But ok anyal wacho yes or no ni kuo timore nikech
election to kuonyalo timore emomiyo ket these mechanisms mondo kik otimre. Koro en gima is possible ni maren stakes are high kendo gi ng'ato nyalo timone en mpira kati lo gi lweti to kwan gol the end justifies the means in some circumstances. And mano tadieri nyalo bedo kamano. But gima duong' ma wanyaka wang'i Cleopas sani ende IBC wan gi only 2 years to elections. But mana kaka na wacho kane an gi Eratil on Sunday ne nitiere gima duong' miluongo ne incumbency syndrome. Incumbency syndrome ni en tuo election. En sasa ma jatelo mani State House dwa luete. Kene ya wacho na odwaro ni mondo ochako yiere kendo olog kendo ochako chamo makendo tungni gi gik mang'eny timore election kwaka. Kata king'iyo in 1997 ndalo mwasebedo gi tungni bang' election. In 1997 Moi ne dwa ni mondo nuo. In 2007 Kibaki ne dwa ni mondo nuo. Ma kata sani endi neno ka yamo sechako kutho magalagala ni mar ng'at mane State House kacha dwa ni mondo timruok nade onuo lwete. And mane momiyo these commissioners nyaka gibed ni gin very careful, gibed very strong ni mar gin gidhi oversee such an election. Ing'eni sani trajectory mwaseketo en yande each and every election wabobedo gi commissioners manyien nikech jok makata jok mwayierogi ing'eni gidhi mana ng'iyo 2032 election wadhi bedo gi new people giving him an 2027 election. In 2032 wadhi bedo gi jok manyien. But jok ma 2032 ni gin the election the syndrome mawacho mar incumbency ni ok bi chwado gi ahinya. Omiyo magi jogi gito nyaka gibed very strong mondo ging'i kaka gidwaro nacha kendo tida this syndrome mar incumbency. Nimar ok en gima yot. To kiwe mano Cleopas. Outside the presidency in Nwayo, out of 47 counties, out of 47 governors, more than 30, they dwaro mondo nuo lwetgi. Kendo kisetimo research sani nyalo neno, kuonde ma counties ma governors dhi nuo lwetgi, gik moko osebedo maliet. Ineno gima timore Migori, ineno lweny nitiere kata Migori over the weekend, kama ne nitiere gi Arambe. Kineno gima timore Kisii, ne ane aka lweny mantiere kanyo. Kineno gima timore Uasin Gishu, nitiere lweny kabisa. King'iyo counties ma governors dwani mondo nuo lwetgi, gik moko osedhi mabor kabisa. Kendo gik moko lweny osechakore kabisa. But king'iyo kuonde ma governors ok dhi nuo lwetgi, for example Kisumu, dongeno ka Kisumu kwe, onge gi shida ahinya. Omiyo the incumbency syndrome is a very serious thing. To eno biro mana once after 10 years. To sano luare etago mar commissioners gi. Gini gima gidhi deal gi incumbency syndrome ni. Omiyo as I'll urge them, commissioners auchiel gi the chair Erastus Ethical. Mano e gima kagi deal godo to buro golo gimoro ni independence ni. Nyaka gi term the authority magikoni yes the president is going to contest and look for how he is going back to the office, but nyaka gi draw a line between the executive gigin magimijo Kenya a fair and free election. And I've told you ni kawa wacho mar the last mane walale wuode Ugenya Chande Chris Musando oken kata Chris kende Chris ngeno lal kapoko ogoyi otimi yiero then otimi yiero then yiero no yori ko ken maber ka Chris no wacho no ken tamper proof neno bedo tampered with ka koro bedo tampered with chieng monego bed koro Maraga lando ni yiero ni was tampered through makoro the nullify etemino kanga to Maraga gire do Supreme Court they announce that means even State House and everybody else saying mangacha the song koro they can always try to prevent ngata kiksom gicha, and that is why driver mar deputy Chief Justice then Muilu, I think he was no circumstances more funny kanyo before the announcement, so the stakes got very high samag morobela no the chamber koro kata kapo no miti ni bedo independent inya bedo independent pachi lakini systems the security mari is at stake koro independence ni icha make up ni kajuwo te yodo ka system ko warenge ngimana at the expense of what
independence. Koro independence no oken gima yot achieve a system mawantiere ka But we need it. We need it. They must be That's what the law requires. Ema wacho gani gima jo sheria most of the time. The difference, and I'm a political scientist. How can wakili? To makolore wakili. Wakili most of the time gi wacho kako nego bedi. What are you saying now? But one to simoko wacho ni wa balance kako nego bedi kod kaka entiere. The reality and the way it ought to be. Gumo wacho ni en kako nego bedi. But kaka entiere en needing independence chumoko ki practice tibe nyongi manikendi as an individual. Ntiere milongo ni common good and individual good. Mana tiku kamano. Watch mar ginene, watch mar iero. Problem angisi nitiere ballot achiel. To maina kia no the court. Bo wacho ni returning officer results magagin final. That makes Bomas of Kenya, according to me, not a proper polling station. Okay, and one tallying station, the polling station. Bomas of Kenya qualify gamnakaka a tallying station. Ntiere gimokareo gikisungu mawakili nyaloko nyawago. Ntiere declaration ga announcement. Ngama declare ngano ema oloyo. Ena utimo declaration. Ena ma owacho ni ngani oloyo. Tunti ngama timo bilungo nango announcement. Announcement jande. Eno announce mana gima ngacha o declare. So in a tallying center, it's only announcement amatembe. Landa. Chimoro nene ngato no chuto godo ogona sim no bwana wan celebrate. Tapi celebrate ngo motembre na loyo mbulu. Tapi nyento mi loyo mbulu ni. Bende gilandi. Because loyo to be landi. Lando no malich. Okay? Joma ngany loyo to klande gi. Yiwi jama ba. Kono ti ngama declare en returning officer. Problem mo sebedo go Kenya ka. Ne se chamo ko kuma returning officer declare pin kacha. Ma se rio yenen kende mo yene declare. Ngama bitim announcement, they announce ngamo pogore. Kanyo e mashida ntiere. Makapolo this current IEBC. Nyalo timo mano. Tingeni kapona announcement. To nyakaja fombo ka Cleophas mundi bende nyalo timo announcement. Anybody can now do announcement. America election okubeda announced called the electoral commission. Ngama announce gin the media. Lakini ngama declare NRO. Aye. Ero kamana enya. Parutotha nyamatire karakawa awazinu na biru winjo pat josiaya. Jafomaro Steve Biko. O ido tulu matu akodi okinyi makawuono kendo sani warangane kaka josiaya ne oloso. Ti nyaka tim gimiluongo ni new registration. Gi registers voters manyien. Nikech kaka wan youths mosekao kipande. Poko register IEBC. Koro gima timre being ne commissioners manyien osebedo in place wamora ahinya. Koro tijegi orobeni chakre maber. Gi registers nwa voters manyien. Gima IEBC otimidwa gima luongo transparency. Ma kam 2027 odwa ji teo ka ombulu mondo dhi debe mondo ayier serikal mayro tiyo maber. Ok wadwa wach bang'e ni koro ni wakindara wadhi ketho gi kiji mok tim nadi ma ok an konywa. Koro gima dhi konywa en kumba en mana ni kuma mara en mana kipande kitambulisho ginio gi kura. Odwa kauru ojande owuguru odwa kauru mondo at least this time wabed more transparency election matimre this time. Anago muni IEBC obed clean maber. Juniors masani onyuol masani mwana onyuol mosedongo kadhi mbele. Okau kitambulisho acha register kose yo maler joma notho ogol oko. Mondo joma odong moka kura orwaku riba ne gintie. Hiyo kanyo owuoyo to chalo ngoma ku break. Loso kanyo to wuoyo kotieko. Jogo mano setho gole register. Jogo monego bedi orwak kacha. Joma tindo gi thuolo margi mag donjo kaka mar mondo mi gidonji achiel kachiel kata uketgi register mano ka gise register kaka jokanyo mag goyo mbula. Dongi thuolo matin ne dakika 7 waduto wati kode yo makare mar mondo mi wayud wach mogi ka ango kuomu uduto boni makololan kuomi ka ngi chuo pa josia kanya kama nikela joma tindo IEBC dara ko yo machala chenro modong kae en matin ignareyo
to yiero biro. E wach register ma winjo ka achiel kuom jawinjo wacho siayano en a very fundamental, a very important thing. Ingene Cleopas nyaka newa register after 2010. Sani ngeni koro we are almost in almost 15 years sani. To register, voter register nego be ni tenore kuom gimiluongo ne census report. Census report marwa mane watiyo godo sani ka ber. To mana kaka iwinjo ja winjo moro wacho. Ang'o momiyo jo Kenya nego bed ni ng'iyo ni to do we really need a fresh register? To kwa dwara fresh register, what does it entails? What are the legal issues around it? Or the cost to how much? Mano is another school of thought majini godo. Jomoko bende wacho ni no, ok wanyal bedo gi fresh register. Wanyalo bedo ni endi, we just audit and verify the register ma wan godo, mobed ni en register moro migolo jok mosetho ka iye. Koro mage gik ma conversation ma the electoral commission biro bedo gi jopiny to mage gik ma enhanced trust ka onego gi interact majorly conversation gi maintain between gin gi jopiny ni to how do the jo Kenya gin gi neno nango gidwaro new voter register gidwaro na election to gine mage conduct to ka wacho wach na mogik Cleopas an gima nyalo wacho en ni sani koro wan gi the new commissioners in office wa support gi uru or everybody managing some bit of responsibility, all stakeholders mawangoge, be it the judiciary, be it parliament, members of parliament, both the Senate and the National Assembly, be it office or register of political parties, jogi podgi nyien ka, to one get 2 years to elections. What time the civil society, machalo kaka civil society organizations, wa organize uru kendo wa konyuru jogi, makayut, to wangi ni ginyalo konyowa an election ma 2027. It is possible for us to have an election 2027 ma peaceful to mana kawa jiwo jogi kendo wamiyo gi the necessary support magidwaro e kamora mora magidwaro e yo mora mora ma ngato nyalo to ko achikwa sika ni IBC onge trust IBC onge nyal to kata gen chuny gi gore maka are men and women from Kenya. Those are Kenyans and I know they also have the state of this country at heart, and if they're given a chance and we're giving them a benefit of doubt, anaparo nigi bro miyo election maber in 2027. And I just say I couldn't make you some of them in Jokumangio. So the cry is just the same. Okapati mupogre majo sia wacho majo homa be wacho gimo wacho ka. Just the same thing. That means the whole country ngiyo gima otimre. Kendo civic education mosa timre Kenya kasani ni malo kabisa. Kiwinjo guma voters wacho en ni jomotho gole register, jomatindo also a register. It's just clear, it's very easy. But issue mar auditing, for example, and women not just probably when you look instead of staggering election makolwal. Nin case a man president no go bed ni go chune kata ko maonge ko voters card. President nyalo go chune ko identification card nikech wate wan jo Kenya for presidential election. But for other elections manga ma represent Kanyamkago West Ward to nego bed jo Kanyamkago West Ward e mago chune ko they should be those are local elections monego bed timo kod local so ko nego bed ni jok maoko influence election ma local. Koro gima anyalo wacho sani en ni mondo wabed kata gi confidence anangisi ne a research mara the 6 ballot problem in presidential ballot. The presidential ballot ni any city mane wawuok cho 1997 makolwal Cleopas ne watigo ga ballot boxes from point A to point B. During that transfer mar ballot boxes ma pishela ne betie voter staffing inya paro violence ma ne betie ne chaos. To Kregler report ne wacho ni mondo bed nitie kaka tallying itimo kamogoyo ombulu to ikwano kamogoyo ombulu to kosekwan kamogoyo ombulu to ngamo win bende bedo declared kamogoyo ombulu in one document miluongo ni form 34B. Form 34B ni okonya lokre koro according to sheria mane maina kia no dhige Supreme Court chande kato bed no dhim na iri commissioner mar Chebukati kato bed no dhim ne commission man Bomas okonego ben form 34B chande lokore. That means election oserumo at the polling station. Election maendelea igo e Bomas maendelea Bomas, it is wrong. Wawe go mbulu kod kwano mbulu Bomas of Kenya. Ingeni wane yamo Cleopas. Bomas of Kenya
onge ngagoyo ombulu en karle Bomas of Kenya you will make you no it was my chance. I think you get your chance. I think you get no Simba. No, I think you got your chance. He brought me lose my point. He can lose my point. Make the right point. He can lose my point. Wrong point. He can lose my point. Tokanyo Angisi ni maina kia no the court. Mana mondo miolere Bomas of Kenya tonge kamego. Emangisi ni a tallying center as defined. Called a polling station as defined. Polling station nkamigo yombulu. Kawasego mbulu a polling station kacha. Before 34 be to produce margin still say sign. It is final Oromo. Seche mawadi kende Bomas of Kenya. Tugikachako lokre eyamo. Ema kore udokajo seka mago giri and what have you. You've known the chaos mabetga. Chalkaguma process cha pod continue. Iwi ndak mawacho. Okawacho Bomas of Kenya ego yombulu. Ate mawacho ni process o serumo. Tuka process serumo. To Cleophas, Giredi Giramogi, TV, they are allowed to announce Namolocho, Alego Songa. The president candidate Manemolocho, Tarakanithi. President candidate Manemolocho, Kuri. Everybody can announce. Talking last time, one of them, Cleophas Katikati, come on. Namulu went to Bukati no gazette. Nobody is allowed to do an announcement except himself. To Manemomeo, Corono necessity, Bomas of Kenya became another new polling station. Nikech Koro results, Mabomas, Chakopo, Greg results, Mugo Kocha. Egmo serumu mane kama process bedoni ikethe ni itingo kama okawacho ni Bomas go kura kendo osiepa wacho ni kura o serumu polling station agents o sign form 34B is produced. Koroka form 34B is produced to radio Ramogi and TV Ramogi can use it to announce ni kamino ngone koma bay ngamoro mo president and kama according to form 34B. It is a final document, but the document makendo what reproduce the same document at Bomas of Kenya e makelolo in Kenya kai e mombe ngisi ni interference okubie ballots a beach kande. Interference is one ballot to kamobe interfered with in Bomas of Kenya and not on the ground. Oscar Mondiero kamana ina kumiro kwa kini makano jalo nyonyi magisiasa kwa rango ikrok mai bisone gubeni keto motene yero mai gamara lo faro prario kod aviro kawan kori bende bon makolo alaguniro kamana ina kubero kodo mauke ni giko matuak mara IEBC kod tuak mamoko waboido thuolo matuak kod bende kapuro dhi nyime kod chendo mamoko era Mugi TV Kenya koro moge jwang banote makelo wa giko machendo kiny makawono kan kenda agone jofombo adwa mobedo kodwa e kor gwenge kama nyuno weche Steve Biko kanisia ero kama na inya alia beach kantiere county ma Homa Bay